benya wuoyo go na wuoyo gi jowa ma watiyo go kama ne gwenge mopogore opogore kachiel kod Crispin kani Kisii yes wuoyo matiyo mataka to picha mane okete lweta nigi ng'eny ambe nyapi monegi ni nyoro kawuoka around saparo dhiambo arodhno gi mang'eny dano ni ka mang'eny mabende rito mamedo dwaro kony so en gima nyaka wagoye mbaka wang'iyane ni wanyalo konyo nade bende dibedie agulu moro ma wachako kaka oganda Luo ng'e ni wagoga mbak jo Mount Kenya gi to nitie gimoro giluongo ni Mount Kenya Foundation Mount Kenya Foundation ni okodeo mirengo mora mora mar siasa ma intie en ni bende inie gigi moro ma in gode lweti minyalo gagolo makochopo kumi konye oganda tunyalo dhi agulu no mondo konyogo apa ni nyaka koro wapuonjre mariek wach maliu mokalo ni sama wa organize e weche mag siasa gi to what about weche mag somo political mobilization pek Luo lich pek meli lich VOJ wacha ni kiny in girali Homa Bay town en paya matinde ber girali koso Governors Park wacha ni an Jakobuya Muhando kiny adwaro dogi jopiny Jakobuya dhano biro mang'eny to wacha ni to kiny tadwa ni wadhi e sikul wago mbak somo mak sikul jimathin kende mabro biro ibro bedo mana gi nyithi sikul kende gi jopuonjgi jonyuol achiel ariyo emomiyo ne ber na ka chieng' moro ne wan dalau to wadhi e sikul luora to kwago mbak somo to jaduong' otho Nyasaye oket chunye kamukwe nokotegno to nokakne mobiro ka wuode mashemo kele nikech nohero weche mag somo mokoni nyaka na chopi kana winjo nitiere romo ka mibiro jiw godo nyithindo gi mondo tima teke sikul nomoro chunya kabisa nikech no keng nen gimi dekre to koni nyaka bi ko winjo weche mag somo wabedie jogo machalo gi jaduong'ne ma ko winjo ni iwacho weche mag somo e sikunde gi to dhi emomiyo higa ni aparo ni VOJ wabede very deliberate ni kanitie sikul manigi gimoro kaka open day to wang'eyo twarali jogweng twarali jo manosome sikunde go mondo gibende gidhi open day gi gibro identify a few things maginyalo konyo godo sikul to gikonyo godo ang'owa jopiny bro konyo malich nikech waselinga minga kwasero yor siasa to weche mag somo weche mag ohala kwatim chopo sama koro nyaka koro waloke tanga matin aparo no oganda Luo weche mag siasa ma national level kaka pimo kaka penye dhene okwadhi beti ahinya siasa mabiro pokaneno kabende wadhi bedo ni koro wan oganda nyaka wabed gang'owa nyangilewa moro kanyo kata bed ni moko nitiere mawuok to piny pod chon mbaka emagero piny ginyalo dok chien ginyalo kwe wigi ginyalo winjore to gikoni kora donje coalition ni to coalition ni ng'ani matelo so okapari no oganda Luo bro bedo gi nafas maduong' ahinya malo kanyo to mahino mwaketo ga malo kanyo wakete weche mag somo ohala pith gi pur to gi weche mag nam bro konyowa mondo ka koro chopo kuma koro wadware ng'at wa mbele kucha to wawuotho gi ji to wawuotho gi mwanduwa nikech mwandu ne momiyo jomoko bende chapo ga wiwa ahinya ni un gang'o koluongago kata mana Safari Park mar $1,000,000 per plate hata okiyudwa sana chiel siling $1,000,000 mar chiemo okiyudwa Jakobuya waonge wakoni to gimanyma mar 10,000 mondo wabi to ka en mar $1,000,000 ni mesa chielo koni ni mondo ibed gi mesa ni kanyo 50 million okibiyudwa
wan koro wan mne parking mwarito jogo kotieko to walos godo piny ikawo gi ng'eny mar oganda wan go mwandu ni ma waonge go koro ruodh mwandu ni manyaka koro wamany wanyalo manye gi rieko ka wadonjo weche mag ohala gi weche mag somo gi pur gi pith. Inyalo paro kane wan gi buchwa moro mar jofwambo nitiere weche moko ma paro ni Mheshimiwa Mark Nyamita nowacho Mbadi be nowache ka in studio ka ni nyaka walok pattern gi paro marwa kaka oganda ni weche mag ohala be madongo piny ni paro moro manitiere ni wan nonyuono ni ok waja johala nondike Biblos mane to johala Bondo town Rangwe bunde bombe wagite king'iyo atamalo 90 jok matimo ohala gi gin jowa koro nonyuolwa wan wakio ohala ni ohala onge lod jaluo